gima claim ama the things they are claiming about gin gima ntiere chik gima ntiere with an agreement CBA man gi sign gi sirkal ma sirkal osebedo man relaxed but unlucky enough giwacho ni ntie offer ma golo ne even the like teje chon sani be nangeni even jopuonj they just waiting mana ka wacho ni yani ma sirkal ma obedo ni they are waiting mondo me gimoro timre ka is when they take action mana ka cause been not timre sani giri to mondo me jogo kopo ni dwe mara next week oromo be gidhi nganya diere mana ka winjo ni sirkal will be out mondo me at least giwach ni wasebedo piny wawinjore kama ma enengo be ni thuolo ma gi postpone wach mar yaw school ni ema ni gibede piny giwinjo giloso gi jopuonje okapar ka onyalo cost a lot of time or maybe a lot of resource mondo me at least iwinjri gi jogie man imigi wul kata word of a working formula ni chakuru kama going forward wadhi winjo wachunie. It makes a lot of sense. Sani Joyce, Sirkal nigga a lot of money. They are borrowing. Each and every, you can even see from the data. They borrow almost around 9 million, 1 million, is it 9 per hour? Manama Sirkal borrow, but we don't see any tangible thing kama pesgi there. Okwane gima very clear kama kage gitiyo ge pesa. Okwane kada maybe some development project maduong magi launch. Ni at least maybe pesa mo wakaw pesa ni utiyo kama. But gima ujo ni maybe wada ngiyo ne gine jet mar jagine kir mar Kenya. Kama US president na osebedo ka udun for almost was bought in 1980s. Pod safu ngana nyaka sani to mara koro mana gima koro priority ma koro sirkal mara dani mondo otima maybe focus their energy on and gima na kwayo ma is a very good time makoro was postponed wach mar yaw school ni sirkal obed piny gi achaka gi la wach mar dakteche ji to Joyce ji to makar kidhi hospitende nitie joma bede mabe thoth ni joma nitie public gin joma onge nyalo koro kidhi to maybe nas ok nyal ng'igi wang' ma oroma you just die like that wasn't no data joma ywagore from the TV even from school be nang'en mostly gima jo public koro public ng'eni kaka gin school mo ok gin gi nyadhi moro mamalo cha koro sirkal pod gin jogi ntiere kude mamalo ntiere skule ma oko they can take a lot of time before ka pog yak but hapa no kena very good picture ma sirkal nyalo benitend ne jok ma we call they govern and take responsibility over kaga mana kaga they do say ni these are the people who are elected us mokero gi office koro koponi ne ikero office please just obey tema gima jogi dwaro these are your people ma in future ma gima in a way they deteriorate ngima margi koro pana kwa anya kwa sirkal my the best way mondo at least gibet piny gi jopuonje gibet piny gi lakteche mondo at least going forward gi mwach mar ng'anyo dhi mbele kae Seth kod kakori mana mapiyo piyo no kwa don kod daka matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono kotudore kod ng'anyo mago mag jopuonje mag sekondar madu